Amin. Kaporo mantiere kaunti ma Siaya kuno en ni thuolo machuok kata lipot ma ochopono thuolo machuok mokalo en ni ot moro mar achich ma jahigni 30 ma itudo kod kuo mar jamni e gweng' ma Kamalunga mano mayudore sub county ma Ugenya ne owang' bang' kano yude kod rombo moro manokwal. Achijno ma oseyang nyinge kaka Claudio Ogejo wachore ni ne odonjore e kuo ma kamano e gwenge ma Simur Kondiek sublocation okinyi ma kata otieno manyoro e kinde ma bende kuo ma kamano notore e Luanda ka jod gweng' ma kuno ne olawe magikone kaluwore kod lipot ma omiwa kod jalup ruoth ma gweng'no Anthony Onyango en ni jogweng'no luwo ndache nyaka e par wuon mare ma gikone ne giyudo rombono manyokwal kano tue e otanda. Tie ot moro manende ituro koro jirani winjo to botoch to jogi kara ne gin ji ariyo to joko wuok gi ng'wech koro giwuok gi ng'wech to kara neno ni ng'ama ka giwo to suspect kijana moro kanyo macha nyaka bed ni ng'ani to giluwe aluwa ng'wech ma gene to gigo koko girie dala kijana no dala gi koro ka gidonjo kamae to ginwang'o lewni mang'ich nitiere e kom en wuondre ni koro nonindo saidi no kowinj gima timore to ka gigo wang'e tiero otanda kama to gineno rombo kotwe tie otanda koro gitemo lombo jogi kikufula ni waweya kamano. Bang' sarwa kuom kinde ne owuok kata kamano ne ochako duogo ema jogweng' ochako oluwo ndache. To koro poneno ka ji obiro mang'eny to wuok oko kaka oringo koro kijana no ringo king'eno chako duogo koro kopenje nobiro rombo ni kijana moro ema okelone jala no be wuok mana kama longa sasa duoge no duor koro duor no be kimanyo kode koyudi bas later ka kijana no bien koro koneno ka ji biro mang'eny kendo chako ringo koro sama ringo karo moringo gotieno ni ema jogi koro tia e ode mach koro ing'eno bende kochopo gokinyi no to ringo dhi mana ka polis. Ichwang' makmano emane okelo okang' mane jopinygo okawo mar wang'o od Ogejo ma gikone Ogejo noringo mochopo nyaka tesendo bila ma ukwala kamane ochwale report ma kamano. Koro aluongo na deputy OCS oro joge okawo en be kaka be report ka police no wang'o ode joge kite koro en iye nyaka sani kijana manindo wacho ga ni bende no kilo ne rombo bende nitie obe koko biro ng'en kaka osebedo mention jo penyo insist no bende nyaka be mondo obi odadoge ng'ata ka nitiere yuku koro bende nitiere obe udong ka police kan ma koro gin giduto gin police station ka mondo rombo be waseyudo iluongo ni Rahab Loki jatiji obiro bo confirm ni mano rombo gi no kwal gotieno.